Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen osingo ni odhi timo lokruoge mopogore opogore kuonde twech ma pachoka. Koloso e jela ma jok ma mine ma Eldoret, Murkomen owacho ni achiel kuom chenro ma odhi kete lai manyime en tieko gero ute ma ochung' e jela ma bende opogore opogore pachoka. Omedo ni maeri biro bero aluora mar apisas mag jela kaachiel gi mabuse kendo bero chenro mag puonjo mabuse mondo obed jok makare ka gitieko twech magi. Housing will be one of the biggest component of reforms in the prisons is through the housing project. Because through this same housing project, we are going to construct modern prisons with better facilities to take care of inmates and to reform them properly. But number two, we are going to provide housing for our prison officers, ambao sometimes they live in worse conditions.